wachako kae wacho ni wan kako nagi mar joluo Raila osawache, Mili no wache, Kalumo wache, Ngara osawache ni we stand for justice. Mano point magana ngato osawacho makende wasanuoyo makata jakom osa ndiko press release ni police mora mas is involved which mag extrajudicial killing otimnade mondo maki mokwa sirkal mondo sirkal omaki mondo tere court mondo the legal process otimnade odhi mbele. Wach ma nitiere sani ma wacho ne lweny ok marwa kata kaka wacho ni ng'anyo ni ok marwa ok en ni wa support injustice, en ni ya ratio the foundation mar ng'anyo ni ok line gi philosophy marwa. Ng'anyo ni flow from protest mane jenzi oketo digalo fario go prario gangwen e weche mag tax bill. From that e yudo ka foundation ni the same. Now Jeten party mar DCP kata jalup ker machon miluongo ni Rigathi Gachagua en achiel kuom masiyo wach mar ng'anyo ni. Adwa ni penjie kuma nitie no to the impeachment ya doko dhi through do siro do bedo no siro ng'anyo ni doko siro koro siasa di oriwore ma because of gima keso luongo ni self interest neni eri gima nyalo yudo ka waketho nying ker ahinya mwaketho notimore Ukraine nwaneno higa 2014 mokethi to nyalo bedo ni sirkand ni dipo ka wathicho oko mondo telo dhi otimre nade mondo nyalo yudo maguru mas mosawachore. Point motemo wacho ka en ni ya what is the philosophy mar jaluo? Philosophy mar jaluo ni ya extrajudicial killing kata nego kata mana kaka nyathi miwinji wacho ni no goli sasino wan gi joluo mang'any mosahinyore most of the sama no dhi ng'anyo to lisasio make kata gimoro dhi ohinye mano gik moko wanyal condemn. Koro ng'ene magi ne pattern parcel of ang'owa of ng'anyo. The question ni ya kapo ni ne ng'anyo ni onge tiyudo ka 1 or 2 3 people mag joluo mano hinyore doko hinyore process ni therefore ng'anyo ni ji ng'anyo nang'o shida ma wan go wan joluo ng'ene one professional. Iyudo ka chieng moro ne minister moro ngisani kero wacho ni wajoluo kebede sirkal yani one professional one technocrat makata samo shida matimore Kenya ka en ni ya matimore Kenya ka sameno koro wadonja chien en ni ya idwaro ne king'anyo to umbu joluo ung'any makata philosophy ideology man ng'anyo no onge to complain bende nitie ni jo Homabay jo Migori jo Kisumu jo Siaya wacho ni ka ng'anyo ni nokotimore ni ka Raila wacho to kwadhi in kumine ni bedeni kaka Lonso no dagi ng'anyo to Gachagua dagi ng'anyo to jogi ko dagi ng'anyo ji no dhi ng'anyo. Kenya ka pod one tribal koro wach moro ni koro wasikoro Raila tamo wadhi ng'anyo koro ko ng'anyo jok mamoko ka when kata ni chieng mane madin nena united opposition mondiko press conference mo condemn destruction of property ji wuok to ketho gige jopiny kane joluo ng'anyo samora mora ma properties no kethore kata gimoro kethore ng'ama ne bedo condemned dong joluo ni joluo un ken a lot of anarchists ken a lot of ang'o sama ne ji odhi ng'anyo mano ng'anyo mo ketho gig moko mo wang' nyaka supermarket koro sani koro shida ok en protesters shida en sirkal dak no protect properties magang'o mag jopiny sirkal dak no protect why double standard dak ne wache statement ni ndalo mane wang'anyo cha mane dak ne ng'ise police un joluo ng'anyo kata jo public ng'anyo to jo public destroy property. Why don't you protect property? Ka joluo ng'anyo kata kuma ne joluo ng'enye tiwacho ni luo sa anarchist destroying property ka ng'anyo no chako wuok ni dot moro ng'anyo koro jo ng'anyo have no problem koro problem en police mano ko protect ang'o property magi double standard but the foundation ni ya rachik padega biro yene ng'anyo kachiko wuok sani ma Homabay wuok peacefully ni wadhi ng'anyo tik jo Kisumu wuok tik wach mar ng'anyo gima joluo wacho ni wach mar ng'anyo mar wang'o supermarket from malo to down en ok wang'iyo kode wach mar keto pickup ni go duka ng'ato tikawo computer tiketo ni ma ok wang'iyo go wach mar ng'anyo midhi wang' properties ma ji ni